Japagari oseto ngimagi ka familia makwan gi ohewa 3,000 osedare miechi kaluwore gi oula ma osechako jimbore pacho kae. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom mago ma midhiero ma kama osehinyo. Taenya alwora manyando kaka jafwambo mar Millicent Adhiambo leronwa, jagoro mar migawo mar arita Raymond Omolo notimo limbe Busia kod Kisumu ne rango chal mar gwengego. Midhiero mar oula pod medo kelo achiedh nade mapek e ngima jodak mopogore pacho ka. Gino ma oselal gi ngima ji maromo 12 ka familia 3,970 osedare miechgi. Familia machalo mar Samuel Abayo kuom familia 1,973 mojot Ogenya e Nyando sub-county yango midhiero magikaloe e yotundo magi jote nyaka ne pidargi igni 6 mokalo. Igni 6 nopio gola kocha kabiro ka. Midhiero mayudo nikech ot kaka koro tundoni wan kod dhako to gi nyithindogo waninde ot achiel. Ing'eni dhako bende kapo ni unindo to ing'eni nitie haki monyalo dwaro, ok onyal yudo hakige nikech wadak kod nyithindo. Ninde otundo gi nyithindo te, koro shida nitie. Kata kila onindo chono ne gidhi gila onindo, nyithindo mathindo tindo manyiri be dhi la onindo, to koro kiangi ma gintie gotieno sano keto gi risk mar yudo yema hiu gi tuoche maricho. Midhiero mar oula bende medo rocho yoregi mag yuto kaachiel gi somb nyithindgi, ka koro gikwayo konyruok mochwere kod sirne nyithindgi e yor somo. Apuro mchele, apuro bando, apuro niang' to yuto na ne ber. Sani koro rach, kich koro oloka japuecho. Ni koro ka winjo ni Red Cross obiro taringa dhi laro gi mine gi jomoti. Wakwayo Raymond ni ojiw sirikal dam manigero kuchocho koro soin mondo gere kik bika to gernwa ndiri maluwo wato dowa gombi no dhi nyaka gine Kisumo mondo pi kik duog backflow kika enam kabiro ka. Nyithindo wan go kaka gisom onge ningech kama wayude pesa mwachul fee onge. Koro wakwayo sirikal ka ginyalo dewo joma ohinyore to gidewa mondo mi nyithindwa gi osom mage ngima wa makiny. Nikech kata ka wan kata ka sirikal miyowa chiemo to ok nyal romo wa gi nyithindogi. Puothe wa ohinyore, ng'ama jaluo chiemo kokalo e puodho. Ka puodho dhi to kaka wachiemo onge. Jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo nochopo e alwora ma Nyando sub-county kod Bunyala sub-county mar chuo wang'e e midhiero mopogore ma oula osekelo e gwengego kaachiel gi pogo chiemo ne jogo. Tie daek ma noseger moko mukore nyaka wang'eni to wa rehabilitate gi kata waduoko gi e yo monego gibedi nade. Lakini hiyo peke yake haiwezi kuzuia hii mambo ya mafuriko. Lazima tujenge mabwawa ama dams, na ni jukumu la serikali na wananchi wajiulize ni vipi tutatengeneza hiyo dam. Nyaka wayud proper evacuation centers that have got a demarcation kama Nyiri bete, kama chuo betie, ni wacha diera. Abi kata kodi ombeika to kata mana kae ibiro yudo ka ndalo makothni isdwa bede mang'eny e gweng'ka. Piny owacho medo keto singo mag keto kenge ne kedo chutho gi midhiero mar oula ka gikwayo oganda kod jotelo mag loch gwenge mondo giti kanyakla. Omolo e kinde mane opogo chiemo ne ji 500 mojot e skul primar ma Lunyofu e sub-county ma Bunyala e Busia ojiwo oganda mondo bed akicha ka gilure kod chike migolo kod piny owacho kaka yor kedo kod midhiero mar oula. Penjo mantie en ni kuonde ma inyisogi ni gidhiegi bende nitiere moseiki kod sirikal mowinjo bed ni gidhie. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ogenya, Kisumu County.